En mor mar jahera mar Ramogi TV ni medo kete e Ramogi Television kagi thuolo ni en thuolo mano mwakelo ni weche manyien mag Migago to mokwongo wang'iyane mago mwamiyo pek. Jotelo mopogore opogore ochope kaunti ma Nyandarua e ik mar Mukami Kimathi man jaod Dedan Kimathi manokedo ne loch mar piny Kenya. Mbalariany Marongo oriembe tich jopuonj maromo 137 kaka achiel kuom yore mag duoko chien omenda mitiyo godo e chulo jotijene. Tukafuata hiyo mbuzi kupiga tena kwa jirani yangu ametoa. Wameingia kwa jirani mwingine tena hapa ametoa, sasa hapo ndio tumepatana hapo barabara. Machiegni nyinga Milton Ochieng. Mbalariany Marongo chunge tich jotich maromo 137 motigo jopuonj ka achiel gi jotich mamoko. Vice Chancellor mar Mbalariany Marongo Ngire Gudu kokalo e oboke olando chenro makamano mowacho ni en kaluwore gomenda matin mochwalnegi kod piny owacho ka achiel gi midhiero mar omenda masani okwako mbalariany mag piny owacho e pacho ka mangima. Ngire Gudu medo lero ni gisebedo ka giyudo kowuok e piny owacho maonge ng'ikruok moro amora e kinde mokalo. Kwan jopuonjre machulo fees magi giwegi bende osedok piny chakre higa mar 2016, wach mosemiyogi midhiero mar omenda. Pesa mwanwang'o koa ka sirkal to gi pesa mwanwang'o kowuok e yore mopogore opogore mag university. Urem kabisa otamwa enwang'o okoromo chulo salaries mag staff te. Koro council kobedo piny ong'iyo ni to detim nang'o. Namba mar regular staff wagolo ji 64, day release casual cut to wagolo ji 43. Koro gini mage namba mwaduoko piny, to kwaseduoko namba no piny, nyocha regular staff ne wan gi 418. Koro wagolo ji 64 gidong ji 354 mago ema koro dong mabiro tiye university ka. Koro ng'eny gi onge ng'ama wuok maonge kata gi siling omigi pesa kaluwore gi kaka kiwango kaka nyocha gitiyo gi higni ma gisetiyo. Nyocha tiyo longo university to nyocha nyiswa motelo ni barua mote be meji maji dhigo dala. Kora kono gi chieng' tich abich to oluongowa momiwa barupe go kaka nomiwa gi okono ndo dhi dala to nokono no oyo lwetu nono to kuno dhigo nti pesa moro nyaka tumiu matin mudhi mang'o mudhi chako go. Kuno winjo kama nokono oyo dang bed gima ber ndi kech kopo ni ng'ato riembi to komigi moro to gi ng'ato riembi to migi moro at least nyadhi chako go kaka maisha sani be koro te. Riwruok mar jopuonj mar NAT okwedo paro mar omenda mar higa 2023 mageto jogo jotich mag piny owacho 3% mar osara magi e chenro mar gero udi mabecho ma nengogi ogore, ka giwacho ni osara mag jopuonj pot mokalo. Kane giloso gi jofwamb weche apise, jagoro maduong' mar NAT e kaunti ma Siaya Alex Dunga oramo ni kata odoko ni gisiro lwedo piny owacho, gikwayo jood bura mondo mi kik puodh paro makamano ma owacho ni dhi jwedo osara mag jopuonj mapuot. Dunga wacho ni jopuonj mor kod ute magi e kuonde magi puonje e gwenge ma pacho ka. Wan jopuonj wan gi udi to kendo udi ma wan godo wagero kaka wadwaro ni wagergi. Ok wadwar ni ng'ato binwa ni puonjowa kaka onego gedi. Obro ng'eyo nade ni jikoni dwa niket ka, kar ninde dwa niket ka, to kar dak ma ji odak bidwa niket kar ka. Wan gi utwa kendo ok wadwar udi mimiyowa nikech wan gi garama moewo wating'o sani. Ponono gitimo ma mit gi keto wa gi thuon mo ng'ad pesa wa chutho to wanadhi e county
kendo wanabed piny. Omiyo japuonj ka japuonj ikri. In ema wach ni litni, ambo litna kaka in nikech an achiel kuomi. Omiyo kwariwore kanyakla to wadhi loyo lwenyni. Machielo, the parliamentarians, wasiemo motegno. Wayiero kwageno, wayiero ni mondo mi ubednwa kaka jochung'. Bedo jachung' en ya, iwinjo ywak mar oganda ni temi tero. Kik idhi paro kata dwaro mar in iwuon kata mar jatelo. Ta kwayi ni ya, kaka isewinjo waywak kaka jo Nyanza, MPs wa Manyanza, awasayo winje uru duondwa, bill ni kik ponono kal. Moko kuom jodak e kaunti ma Nandi oseyo piny owacho ewi nengo ngima moidho kod chenro ma piny owacho ni godo e medo osuru ming'ado oganda. Kane gilose gwenge ma Sitet mantiere kach ng'od bura ma Tinderet, jodak go ywak ni nengo ngima ni malo mokalo, kata obedo ni piny owacho osebedo ka singo maduoko piny nengo mwandu mitiyo godo pile ka pile. Gibuono masiro jatend kweth makwedo piny owacho Raila Odinga e kedo ne ratich oganda po nono ni piny owacho koreso jopiny. Inekana kwamba hii serikali sana sana inaangalia wakubwa, na tungeomba kwa sababu sisi ndio wenye nchi, tunaomba sana sana watu angalia upande wa mafuta. Mimi upande wangu naangalia mafuta, kwa sababu wakipandisha mafuta hapo ni kila kitu kitapanda juu. Lazima tuambizane ukweli. Kwa hiyo aangalie, waziri aangalie mambo ya mafuta, waziri wa fedha, na muomba kabisa muangalie mambo ya mafuta, muhakikishe bei ya mafuta inashuka chini. Maneno ya sukari 200 na chusi Ruta bila tulichakua yakasema Asolafan, hii maneno ya pesa hatukupata. Asolafan shilingi 500, hiyo anisaidii kitu. Hata anunui choko moja. Choko moja sasa ni 1200 chameni. Sasa tunaambia Ruto, lasi hivyo, kumbe tungeenda opposition je uchue. Maneno ulisema chusi utakata mahindi ikuwa 150, na hiyo mahindi hatuoni. Hata kama ni GMO ungeleta tukule, tuone hata tukukufa tukufe. Kwa sababu tumekaa Kenya yenye tumekaa na shida sana. Tuko na watoto nyumbani, sijui watoto watakuwa nini, watakuwa watima ama watakuwa wizi. Tunashangaa na tunajiambia tuko kwa serikali. Tukiambiwa tuko kwa serikali, hii ni serikali kali. Kwa sababu serikali ya Ruto hatukutarajia ikuwe hivi. Hii imekuwa rafu sana na imesidi. Tunaomba serikali yetu itushughulikie. Tuliwashughulikia wakati tulipowaweka kwa viti, hadi siku ya leo tunangojea services. Hospitali ukienda unakuwa na shida, hakuna dawa. Sasa tukienda huko unaambiwa enda nunua dawa. Sasa hatujui tuko Kenya gani ambayo bado tunanunua dawa na dawa iko kwa hospitali. Ukienda hakuna dawa, ni Panadol, na Panadol pia unanunua. Sasa serikali yetu tunataka mtuambie tunaenda wapi. Jonyuol mawuok e Ndutu kod kuonde dak mamoko mayuto ni e piny alwora ma Thika e kaunti ma Kiambu ogolo ywak ewi nengo ngima masani oidho makoro owegi e dhier ma ok ginyal kata mana chulo fees ne nyithindgi. Moko kuom mine e gwengego ywak ni gin ema gin gi pek kaluwore gi thoth gionge joutgi kendo owegi giting' mapek duto mag udi. Minego wacho ni bedo ni gisebedo mana ka gitiyo tije lwedo, nengo gik moko sani oidho malo ahinya mamonogi kata mana keto chiemo makare e mesa. Kanoloso tok yudo basari mar siro somb nyathine kowuok kuom jaod bura ma Thika Alice Ng'ang'a, achiel kuom jodak ma kono Njoki okwayo jood bura mondo mi oket chik mabiro konyogi e yo makare. Ni kiwango kikubwa kienye kitatutosha hata sisi tupelekage watoto secondary na tunasomeshewa university. Ndio na sisi tufurahie serikali yenye iko kwa kiti. Si walituambia sisi wao ni bottom up. Si wakuje watuinue kama sisi tuko slums, wakuje watuinue na sisi tukae kama watu wengine. Naelimisha watoto na shida kubwa sana. Kwanza kule slum tuko na shida mingi sana ya kusomeza watoto, kupata pesa tuoni pesa yenye inafaa ya kusomeza secondary na university. Kwa hivyo tungetaka basari iongezewe ndio tusaidike zaidi. Tuko pamoja. Kwa wakati huu mimi vile tunasema ni ya kwamba we don't have enough pesa ya basari because of the high population of my people ambao walinichagua. Na ningetaka mtoto yote, unajua Kenya we talk about equalization. Can we equalize all our children? Hata
akiwa basari itatolewa kwa kiti ya CDF, iitwe kiti ingine inaitwa basari. Lakini watoto wote wa Kenya wae equalize. Ukienda Nyanza anapata 10,000, Thika anapata 10,000, Northeast anapata 10,000, Nkosa anapata 10,000. Lakini hiyo sio mimi nikuja hapa nipatiane pesa kidogo na wengine naona wamelipiwa the entire school fees na mabox wamechukua na wanahama nayo. Hapana. Nyako Ramogi yenamonda ka oyueyo mokwongo mak mana na kwayi ni kik idhi mabor kata mana kanyo waduogo bang' thuolo machuok. Jatelo mano biro kae nyoro odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kind osiepe ariyo. Jiteng'i neno no kende ok nyal romo, wange gi nyaka Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'eni do ng'at maber kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi en ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko ibende biwadhi ng'at mabokendo pragia ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyalo yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Ma sinema malich ma pok nuneno ga jokanyanam. Ka ema poda gana. Then grab this chance and get the opportunity. Ma kik bai kata matin. Kanyo to kende mora kabisa. Ywaruok e kind joot. Never. Don't drag one more into this. Osiep. Kod wuondruok. After all I have done for you, and this is how you pay me back. Manyo hera. You are mine. Yudo hera. I miss you. I missed you too. Kod lalo hera. Enough of your crap. Chung kachiel kinde matek. Dorothy, if you don't support your daughter, you're going to lose her for good. Ma en kidieny mar adek mar Amolo. Be Amolo biro yudo giko mamor. Ng'e to mana e Amolo. Mana e Winam Cinema. Kenyans are winning big on ShopBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. ShopBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. ShopBakey.com. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machiegni urunyo kwa Ramogi wange wangjui mar Ramogi TV ma entie dero. Ilongole rumba at room temperature. Every Saturday nyako Ramogi wako. Inyalo oro request mari. Oto machuoki aria deka uchiel nono. Lunganya boy handsome woman away. Aroji bed the breakfast. Lungani Stella Brenda. Ochi. Nyinga PDG Papa Vic. Seki mwenda ya motema na weni fidelite. Machiegni kendo
Jotend johala e boma ma Kakamega dwaro mondo Gavana Fernandes Baraza oneni $23 manogol mar hola ne johala ochoponegi. Konslata Kendi motelo ne johala mamine e boma no owacho ni nyaka ne gol omendano onge johala moramora moseyudogi. Gidwaro mondo Baraza orum kodgi oketgi e ler e wi omendano. Gimedo ni gidwaro mondo mi olok jotendo mag ohala ma en achiel kuom gigo mitimo mondo mi pesa kik lal ka idwaro ni mondo ti kodgi e yo makare. Tulipewa check tukatembea nayo, na hiyo check watu wanatuuliza pesa hiyo iko wapi, na kwa hizi markets watu hawajawahi pata hizo pesa, na hizo pesa zilisemekana zinakuja kusaidia wafanyabiashara wa markets. So hiyo ni ya kwanza. Nataka gavana wetu atusaidie kwa sababu hatuoni penye hizo pesa ziko, na pia masharti ni kali. Wafanyabiashara wameshindwa hata kujaza hizo forms wakaweze kupata pesa. Tunataka county, sisi wacha tu wa mwisho wenye county inaweza tutumia kwa njia inaweza kuwa, but kila kitu viongozi watakayekuja nyuma yetu tuwache kwamba kama ni 3 years, kama ni 2 years, wacha kitu ama ikuwe 1 year, wacha iwe kitu iko open. Tunaomba county kwamba chochote ambayo inafanya iwe under law. Kulingana na mimi, wacha tufanye vitu kulingana na law. Ushirika wetu na watu wa county ni mbaya sana, especially revenue department. Wakikuja wanaharas watu kwa soko, wanafunga milango, especially siku ya soko. Tunahuzunika na hiyo, hata hawaoni ya kwamba tuko na viongozi kwa soko zetu. Uchaguzi ni ngumu, na tangu tuchaguliwe, tulichaguliwa 2020. Hiyo mwaka ingine 2022 uchaguzi, main uchaguzi kakuwa. Ukweli ni kuwa wanasiasa hata wanajua uwezi fanya kwa hiyo hali, because umechaguliwa alafu unaenda kwa uchaguzi mkuu. Apisa magarita kwe Yokisi sani koro manyo jomoko adek matipo nomako kasando dichuo moro miwacho ni en achich e gweng' ma Kenyenya e kaunti ma Kisii. Dichuo no moseyangi kaka Charles Barongo wachore ni nochwadi kuom mokalo seche 6 kotweye gi joma wachore ni gin obila. Barongo masani yudo thieth e osiptal ma Etago wacho ni nomake kaluwore kod chich ni nokwalo oduma gi gas e od tedo moro, to kata kamano wacho ni ketho makamano ne ok otimo. Ndipo sasa nikaendelea kuuliza kwa nini mmenikalisa chini na mimi ndio nimewaita. Hamjajua ni nini nimewaitia mnanikalisa chini kwa nini? Hawakusikia, kwa niambia nilale chini, kamba ndio hiyo, kanifunga. Kwanza kunichapa. Hata huyo askari hakuniuliza swali. Yaani kunifunga, kanifunga, kaniweka pingu. Kuna njia aliniweka hivi. Kaleta linto hivi ya kama 32. Kaniingiza kwa miguu hivi. Kuna meza pande hii, meza nyingine pande hii kama hii kitanda ina hii, kaniwekelea juu. Kaanza kunisunga kwa sasa. Aniswingi hapa akonichapa, wakamtendea unyama, na kuna picha zingine mbaya penye walimchapa mpaka akatoka ngozi. Kwa constitution yetu tuko na kitu inaitwa Bill of Rights ambayo inasema lazima kila Mkenya akuwe treated na haki. Kwa upande yangu serikali nione huruma, nahisi mali ngumu sana. Jal moro machiegni 43 mawuok e gweng' mar Atia mantiere Olmorane kaunti ma Laikipia naso adhola mag magina manoyude kinde machije mag kuo mag dhok nomonjo gweng'no moringo gi jamni. Julius Kunel Nerik nindo ei ode e kinde mane ne ninde ode kinde mano winjo tungni oko mar ode, to kanyo wuok oko neno gima timre nofwenyo ni ne gin jokuo mag jamni ema nomonje. MCA Mogwel Benson Kimara ywak ni monj ni notimore mana seche machuo kende, to kapisa mag arita kotelnegi kod jalup komishona mar Kirima John Orata bago romo mar nyayo kwe kendo riwo wi oganda modak kono. Piny owacho koro dwaro mondo mi omed obila, idwaro mondo mi omed abila mag arita e gwengego mar rido arita e alworano.
Sasa wakati nilikaa kidogo nikasikia watu wanafungulia mbuzi nje ya boma. Mimi nikaita kijana wangu alikuwa nje. Sasa tulikuwa kama ni amefungulia. So baada ya kufungua sasa nikajini wakora. Sisi tukafuata mbuzi kupiga tona kwa jirani yangu ametoa. Wameingia kwa jirani mwingine tena hapo ametoa. Sasa hapo ndio tumepatana nao kwa barabara. Kaniponga risasi ya mguu. Sasa naona nikwepa tena kujifisha kwa msituni. Nakumshauri kansela akafika kuja kanileta hospitali. Kwa sasa nasikia mbuzi imerudi tu. Jonyuol skul jopuonjre modak kod ng'ol mar neno kod winjo koro chuno mondo mi odoge dala kod nyithindgi tok jotich e skul notamore tiyo. Jotijego eko wacho ni pok ochulgi koro kuom madhi romo higni 2 mamiyo giyudo pek e chwalo tijegi ne skulno. Jonyuolgo koro chunogi mondo mi gimany sikunde mamoko matero nyithindgi ma ni kod ng'olgo. Sasa hivi hatujaingia kwa shule sababu ya nini? Sababu ya wafanyakazi watalipwa for 22 months. Sasa wana ile moyo ya kusaidia watu. Tunaona serikali wangelipa hawa ndio wapata moyo wa kusaidia watoto wetu. Hawa watoto bila wafanyakazi hakuna kitu watasaidiwa. Hakuna pia watasaidiwa kwa nini? Kwa hii shule. And the reason why shule hajafunguliwa because when the subordinate staff are not in school, it is like that school is not in operational because that child cannot operate in this school without. And it is so unfortunate ya kwamba today should be a normal learning day kwa watoto wetu na kwa watoto wote Kenya, lakini ukija deaf blind school wanafunzi ambao wangekuwa saizi wako hapa wako nyumbani. Sababu ni nini? Ni kwamba wafanyikazi wa hapa wajaweza kulipwa in arrears 22 months. Na kwa kweli hata kama ingekuwa ni mtu yeyote kutolipwa 22 months, huyu ni mzazi ako na watoto, hawa ni watoto wanafaa kukula, huyu ni mzazi ako na school fees, huyu ni mzazi ambao kwao anafaa kuishi kama kila mtu. They have to pay the workers every month because these families have to live every month, of course. Like me, like you, like all others, we have to earn the money. If we go to work, we have to earn money every month, I think so. And that's Ten County ma Kisumo kotelnegi kod gavana margi Ngire Peter Anyang' Nyong'o oriwore kod jatend piny mar Rabat ei Morocco Rashid El Abdi mar neno ni giloso tudruok makare e kindgi mar kelo dongruoge mopogore opogore ne jopiny. Jotelo ariyogo eko nochuo ne andika mar tiegruok Rabat ochiwo ne jokanyo e sectors mag thieth kod somo mabende biro chakore dwe mar 9 higani kuom higni 2. As you know, the relations between Kenya and Morocco and the Kingdom of Morocco are well, I think, in the same way between Rabat and Kisumu. In this first step, we just seen MIU concerning health and education, but we have intention to extend this relation in the future to have another sector, especially if we can in agriculture, in business. Kindwa gi region ma Rabat kwa tiyo kanyachiel mondo wadong thuchewa. Giseyie ni gibiro miyowa scholarship ma jowa manie migago mar thieth mondo dhi e university kuro mondo yud tiegruok motegno kaka wanyalo konyo jowa moloyo te boma kaka Kisumo ma services mag health dwarre ahinya. Bang'e to matwe wuongi kuom higni 34 noyangi
Achiedh nade nochako loro nyithindo moko 4 e gwenge ma Halwenge e kaunti ma Trans Nzoia. Gisebedo ka gidak kendgi kuom higni 5 maonge jonyuol, wirani kata min-gi noringo owegi. Diana Olonde miyo ler. E gweng' ma Halwenge kaunti ma Trans Nzoia, warado gi Miriam Nyanjala ma nyathi maduong' kuom nyiri 4 e odgi. Nokawo ting' mar bedo janyuol ne nyithindgi mamoko 3 bang' fuok manowegi jonyuol ne kendo temo pile ka pile neno ni ochopo dwach nyithindgi go. Ting' manochako kawo jahigni 13 dwe mokalo nochopo higni 18 kapod en janyuol ne nyithindgi kendo timo tije matindo tindo ma chopo dwachgi ma odiochieng' ka odiochieng'. Oleronwa lit mane winjo odiochieng'no ma tarik 9 higa 2019, odiochieng' manomak wuon mare gi ketho mar rocho ratich ng'ato kendo nong'adne twech mar bedo jela kuom higni 34 kowacho ni ngima pok obedo ne gima yot are ndalogo. Mimi nilikuwa na saa zingine niwezaenda kuni na kuja nauza kuni na tunakula. Kuna msichana mwingine mwenye ananifuata, yeye anajua kushuka. Sasa akishuka mtu hiyo pia inaweza kuwa ya chakula. Miriam mapodhi nyime gi somo chal mane gi paro mathoth kata sama ine klas. Kata kamano, en gi geno ni sikul biro yawne yore mar medo siro nyithindgi mamoko mapod ni chien. Mara nyingi inabidi abaki nyumbani ale ndugu zake. Jirende gi Miriam wacho ni gisetemo kar maginyalo mar konyo nyithindo manyirigo, kata bedo ni ng'eny jodak makono yuto gi ni piny kendo ok ginyal chopo dwachgi duto. Kata kamano, giwacho ni gimiyo gi arita makare wira jomaundu moko setemo monjo kendo rocho ratichgi. Mawe ikianguka chini kigonga mabati ndio nikasikia. Wenye niliamuka tu kama nimemrukia, nikatoka tu kitanda na nikamshika. Wenye nilimshika ni kama alikuwa na kitu kama kisu. Kuom hawi maber, sigana nino chopo ne jaod bura ma Trans Nzoia Lilian Sioi, manyaka sani no singo konyo nyithindogo kendo siro sombgi. Kuna siku watoto watatoka hapa ati wameenda kibarua ili waweze kukula, kwa sababu nitachukua jukumu la kuhakikisha kuwa wanapata lishe na pia wanapata elimu. Kaluwore gi nonro mar Office County Commissioner ma Trans Nzoia, ng'eny nyithindo ma jonyuolgi ni twech yudo chandruok ka gikwayo jonyuol mondo gol ranyisi makare ne nyithindgi. Diana Olonde, Ramogi TV. Nyakora Mogi yena monda tieke gi kanyo to pod wadich mokale odo mar ka weche manyien waloso mamoko mabro kelo nugo dhiambo ka jalieta ikore mar kelo ni weche manyien maga ang'ich welo ka achiel go imore ka wang'oromo godhiambo gi thuolo ni oriti masani nyinga Milton Ochieng awuor. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Jiboost na milioni 1